wawacho from Kisumu koni nikech warango kaka dongruok nyalo bet. To wasineno ka conferences mang'eny bende biro Kisumu koni mar investment. Yore koni entiere weche mag investment makata machiegni ne wayudo ka President obiro Homa Bay County ka wacho investment mar this particular region. To kwarango mago to warango ni investments gi kabiro to jopiny to ong'e ni ang'o matimre. Jopiny bende dwaro ni sama iwacho wechegi tie gimoro miluongo ni public participation. Nego bed ni gimbe gitimo nonro mondo ging'e ni ang'o matimre e piny nikech pesa mitiyogo mondo tim tijegi en pesa mogol e ushuru to moko bende oholi nikech gitiyo ni jo Kenya. To kaka joma ayo koni gin bende gin mana jo Kenya go. Koro wasineno pogruok. An awacho ni wach rech. Nikech rech nitie pesa mang'eny, gi omenda mang'eny mar blue economy. Maber kabisa ka pesa mawatiyogo e blue economy ok en mana mar uso rech, en nyaka water transport. Maka ok wayud kaka maritime law konyowa mimako jok matiyo gi water transport. Mago bende yudo ka lose tije mang'eny. So warango ni gima Joho ne wacho no en gima nego warang matek kabisa nikech water transport kelo pesa, rech kelo pesa, tourism kelo pesa yo kuondegi. So mago bende nitiere gik ma